Kwa kani lit kod kuyo koro mako familia mag jogo manyoro nyoyudo masira mar ndara mokelo tho mar ji 10 apaya ma Kapsitet kochomo Kisumu. Fwambo marwa Millicent Adhiambo ne olimo osiptal mar St. Vincent Muhoroni kuma ne olosi gi anyuola mag ji ma owito ngimagi to kod ji ma noyudo hinyruok e masirano. Rombe mag lit kod kuyo okwako kar kano ringre ma St. Vincent Awale Diong Masi e Muhoroni. Picha ma kanyuola mopogore koyuro mar limo ringre joheragi mane owito ngimagi e masira mar apaya odiochieng' manyoro. Anyuola mar dichuo mane owito jaode kod nyargi ma jahigni 17 mane ikowo skul koni en wach moweyogi kod fuok maduong' kaluwore kod tho mapoya mar joheragi ariyogo. Nyamera tero nyathi skul oidho gari Muhoroni kilomita 2 kende to tho gi nyathine. I lose two members of my family. I'm so saddened. Pek na Nyasaye makoro ketone. Anyuola machielo manyargi bende ne owito ngimane kadok skul e kar tiegruok ma Ugunja e Siaya kanyakla kod nyathine ma jadweche 9 mane otonye lak tho yango lit makoro gin go ka gikoni gidong' kod kiondko gi koyo matamre gi nono. Nyang'e ni koro dhi tieko penj mondo mi abede kata ka koro manyo kibarua. Nyasaye koro kawe owena nyathi matin nyathi ma jadweche 9. En masira mane weyo kanyuola mamoko mopogore bende ne ok nyal pando lit makoro ogoyonegi tach e dhod chunygi kaluwore kod tho jogegi apoya e apaya. An chiliel otieno manyocho konya seche moko kang'ise yura moko kata gi skul fee wadong' ni wan kama kaka wadong' ni kaka wadong'. Komachielo e wod jomachuo e kar yudo thieth ma St. Vincent de Paul Mission wayudo manamba mar matatu no mane en achiel kuom ji 3 mane otony e lak masirano olero kaka masirano nojukogi. Lori aneno ka biro gi speed but lose control tapo ka wang'o olal gi kanyo tapo ka odonjo e gari mogowa Nissan kane wan wadhi Kisumu. Rotoke no kang'e gimoro amora modhi mbele apoka an osiptal ka. Gikwayo piny owacho mondo ka ondamo mapiyo mar loso apaya ma Awasi nyaka Muhoroni koluwo Kapsitet, Bangla nyaka Kisumu magiwacho ni masira otimo enewa. Sirikal koyie to mondo mi olos ndara nikech ndara ne tieko ji. Ok wang'eyo ni sirikal dwani mondo ji adi mondo tho eka gibi gilosnwa yo. To waparo ni joma osethogo oromo. Kiono rach timo bugni mang'eny kuonde moko be pio kadhe kelo mtaro. Jatatijo osiptal ma St. Vincent de Paul Mission yango ni ne giyudo ringre ji 9 mane owito ngimagi e masirano. 8 kuomgi oseyangi, achiel podi jogo mane ohinyore ne giyudo 4, achiel kuom ji 2 mane ngimagi ni kuma rach ne owito ngimane e yo kilawo kode thieth Jaramogi Kisumu. We received 4 patients. One of them was a baby 9 months old. Then the rest, we received 9 bodies in our morgue. 4 of them were females, 5 of them were male. So far, 8 have been identified, 1 has not been identified. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Muhoroni, Kisumu County.